Kapodonyo mago mag siasa tendun bura mar UDA olando yiero mag kor gwenge counties 22 mapacho ka mochan bag tarik 11 kod 12 dwe mar Ang'wen. Kutane kod jakom madon bura no Cecil Mbarire. Gikone giseko gi tayo chenro maromo gana 10 mar neno ni yiero makamano ota e yor demokrasia. County ma Siaya, Migori, Kisumu kod Kisii gin moko kuom counties ma bende yiero makamano biro timore. The National Steering Committee, together with the National Elections Board, have today met to deliberate on the upcoming Phase 2 of the UDA grassroots elections. The UDA has so far successfully conducted the elections in 5 counties. The UDA party is excited to announce the upcoming grassroots elections scheduled for the April 11th and 12th of 2025 across 22 counties. Kwa mago mag siasa nyakora mgajuanga teri nyaka Multimedia University kama obila e kardak Lang'ata noyudre kama tek e kinde mane gira kore gi jopuonjre mbaleny ma Multimedia mano bago ng'anyo kaluwore kod rach mar arita e alwora mar tiegruok no. Nochuno obila mondo mi oti koriro malungo wang' mar gawo jopuonjre mane dwa ng'eyo kaka japuonjre moro kwany ka otho e apaya makalo e dho tiegruok mar gino. Jafo mar gwenge nitiere kod ler. Chakre saa 4 okinyi wuok tich, apaya ma Magadi mochomo Rongai ne okalre e yo mayot. Obila gi jopuonjre ma mbalariany ma Multimedia ne pimore teko kendo ne en kedo matek. Obila kaka pile ne tiyo kod iro malungo